Roy Omondi kachiel kod Boniface Mwangi makoro dhie doho ka koro gidwaro ni od bura mamalo kata gidwaro doho mar mondo mi ochunga chenro mano mar dayo dho ji mano ji commissioners auchiel kachiel kod jakom mar IEBC mane jatend piny William Ruto walo kendo nochwalo nyingegi ne od bura mar mondo mi odadhogi. Kata kamano nyaka sani bende doho bro bedo ka chungo chenro makamano kotudore ni giwacho ni onge wanyalo wacho ni regional balance makare, onge wechego mago mag ethnic inclusivity kachiel kod inclusion of persons with disability makoro jogo lieko ni emoko kuom gigo magidwaro mar mondo omi oruch oko mano chenro mano mar dayo dho jogo mane ogwela kata owala mar mondo mi opong lemo mar jakom kachiel kod commissioners mag IEBC. Kata kopogore kod mano bende koro gilieko ni nitiere kaka chenro no notim e yor mudho. Gino magiwacho kanyo ni notim in an opaque and unclear circumstances. Kakoro gilieko kanyo wakili ni nitiere kaka nyingegi ne obedo sneaked e kinde mag shortlisting. Tadira kwa ng'iyo e kinde mane committee manotelne kanyo koda Dr. Nelson Makanda ne dayo dho jogo. Wanyalo wacho ni ne otime e yor ler. Nyalo bedo ni jogi gintiere kod agenda moro mar medo miyo kik wabed kod IEBC kosango matimore. Kose grounds gigi nyalo bedo ni gin grounds motegno. Wakili. Adwani mondo nyis jo Kenya ni cases mono ka bire kotgi moko gin cases mobedo sponsored mag jomok dwa ni processes gi mondo tieki kang'iyo gino kaka wakili anase kao time masomo nado ko report masomo gima chik mar IEBC amendment bill ma 2024 ne wacho machaka ng'iyo process ma jogo se na follow interviews manotim ta feel ni process no luwo chik maka court dingio whether no law check ti bro yudni process no law check at the same time watch mar again watch mar inclusivity en gima ing'iyo ni to beno mijite an opportunity, okay, and kum ji abiriyo kende ase wacho ni ok ne nyaket tribes te okay. I am not sure ni giseng'iyo jogo te magiyudo ni onge kum jogo te only persons with disability. It is possible ni one of them could be persons with disability, but it is also possible ni kum ji abiriyo ok ne wanya yudo all the variety, so it is possible ni persons of disability might miss it at the level of commission, but inyalo make sure ni kagitimo employment mas senior staff to gi staff running down to there is inclusion at that stage. The question makoto bro ng'iyo kang'iyo gino ni to be gitem attempt mind marani ok nyalre, okay. The other thing any gimagi watch ni names moko no bedo snake my view, and that's what the commission said. I mean the select committee no watch ni kane ng'iyo joma no bedo shortlisted to ne giyudo ka gidhi yiero to representation no kunde moko no bedo represented, okay. So negidok the long list manegin go mondo gi med a few people short list more regions go mondo gi make sure ni at least ni samagiti mo the final decision to onge area mobedo left out. Watch mar inclusion king yo article 232 mar katiba tiro ni watch mar inclusion and more critical than kata watch mar merit, okay. And that is why kaponi no chopo kamane jomoko no sebedo shortlisted to ido kaniti an area, a whole region may not be represented onge gimarong gi that commission going back to the long list to kelo jomoko mane nigi max mamalo mondo chako donje shortlist. Yeah, so I don't see a problem in that. I don't think any case ni brought anywhere. I feel ni magi mana joma dwa kelo confusion, magi joma dwa mondo o put roadblocks a process ni mondo kikwa berige. To kopogore kod jogi